Gavana ma Siaya James Orengo wacho ni sirkal mar kaunti no ni thuolo mar tiyo kanyakla kod jatend piny William Ruto e chwalo chenro mag dongruok ne jodak ma e kaunti ma Siaya. Orengo kata kamano olero ni tudruok e kinde kod piny owacho mamalo nyaka bed mana e wi weche mag dongruok ma ok siasa. Chris Owino miyo aler. Kuom thuolo mar dwe achiel mokalo, moko kuom josiasa ma ok e oganda Luo osebedo ka kwayo jopiny kod jotelo mag onagi mondo ket siasa tenge kendo tiyo kod piny owacho ma jatend piny Dr. William Ruto e chwalo dongruok ka Luo. E gino ma inyalo wacho ni en loko chung' margi, Gavana ma Siaya James Bob Orengo oyango ni oikore mar tiyo kanyakla kod jatend piny Dr. William Ruto e chwalo chenro mag dongruok na jodak ma Siaya. Sisi kama serikali ya Siaya County tuko na haki na tuko tayari kufanya kazi na serikali kuu. Hiyo kufanya kazi kwa serikali kuu si matakwa yetu ama sisi kukaa chini kuona kama tunaweza kufanya kazi na serikali kuu ama hatuwezi. Katiba ndiyo imesema ya kwamba serikali za ugatuzi na serikali kuu lazima zifanye kazi pamoja. Orengo olero ni kaluwore kod pend chik, piny owacho mag counties ni thuolo mar tiyo kanyakla kod sirikal maduong' e weche mag dongruok. Na sisi vile Orengo alichukua Biblia kusema ya kwamba nitalinda katiba ya Kenya, ni vile Rais Ruto pia alichukua katiba kusema atakuwa rais wa Kenya. Sasa katiba hiyo ndio imesema lazima tufanye kazi kupitia taratibu ambazo zimewekwa katika katiba. Ila tu hatutaki kuleta siasa kwa mambo ya maendeleo. Orengo onyiso oganda Luo mondo kik bed gi luoro ni counties mag dhi dong' chien e weche mag dongruok kaluwore gi limbe ma jatend piny Dr. William Ruto timo e gwenge mamoko ma pacho kae. Ne owacho ni en gi yien jatend piny Dr. William Ruto biro timo limbe kata e gwenge mag Kaluo. Kwa hivyo hakuna wasiwasi hata kidogo. Na tunasema tusiwe na wasiwasi tukiona serikali kuu viongozi wengine wanaenda sehemu zingine ya kwamba sisi tumewachwa nje. Mimi najua watafika tu huku. Watafika tu huku, lakini wakifika iwe ni mambo ya maendeleo na si mambo ya siasa. Tukae pamoja kama Wakenya wazalendo na tuone ya kwamba mwananchi amepata haki yake. Kila mwananchi amepata haki yake. Kata kamano, Orengo oramo ni en mana thuolo mar tiyo kanyakla kod piny owacho mar Kenya Kwanza e weche mag dongruok ma ok weche mag siasa. Orengo owacho magi e gwenge mag rang'engni e sub-county mar Arieda e kinde nyasi mar chiwo tingni ma jopur nyalo purogo e nengo moyweyo. Nitie kuonde moko machon waparo ni kech ok nyal betie. Kata idhi na Central tiyudo ni kech ni kuro. Kidhi kata na Rift Valley iyudo ni kuonde moko kech nitie. Omiyo mondo wabed dhano en kija chir kendo en gi sunga kaka onyuoli kaka dhano. To ok inyal bedo gi sunga kata matin kionge chiemo e dalani. Omiyo wadwaro mondo pur obed commercialized. Matiende ni kilimo biashara. Mantie value addition. Nyasi makamano bende oyuore kod jalup gavana ma Siaya William Oduol, jaod bura mar Lego Usonga Samuel Atandi kod speaker mar county no George Okode. Chris Owino, Ramogi TV.